e kaunti ma Migori kama jodak e gweng' ma Macalder e sub county ma Nyatike Migori ma osebedo kod midhiero mar yudo pi maler koro bedo kod fuong'ruok bang' piny owacho mar Turkey katiyo kanyakla gi apis Women Rep County no ma Migori kunyonegi pi ma nengone romo shillings milion 4.5. Jafwambo marwa ma Migori Juma nigi ler mar wachni. Gweng' mar Macalder e sub county ma Nyatike en achiel kuom gwenge mathoth e kaunti ni ma Migori ma oganda osebedo kod pek e yudo pi maler. Jodak ma Macalder osebedo mana ka oketo geno margi e pi ma ochido ma wuok e rono mar kuja kod pige ma ogudore e kuonde bugni ma okunye mula. Pigego ma bende oting'o kwiri maricho ma itiyo godo e kuonde kunyo mula. Wasebedo mana ka wamodho pige maricho machalo mag kuja kata mag Migori, miyo ji yudo waterborne diseases machalo kata tuoche mag typhoid osebedo ka thagwa kabisa. Joma mine osebedo ka wuotho ndao mabor ka gimanyo pi maler nikech nok mar pi to ahinya e kindeno mar oro. Kata kamano, oganda gwenge mag Macalder giko to koyudo konyruok bang' ka pinyno mar Turkey ka otenre kod apis ma Women Rep e kaunti ma Migori ne okunyonegi pi maler ma nengone romo milion 4.5. Urit gini kaka giru. Onge pesa kandu modonjo ka, onge pesa na modonjo ka. Jogi bende siepe. Mana jok matiyo Turkey mogolo ng'ato gola achiel, ng'ato gola ariyo, ng'ato gola adek mondo mi okunynu pi. So do not think they are doing for you water because they are rich, because they have too much, they have nothing to do with their money. No, they are doing because they have a good heart. Koro ka kujo lito ma aten fresh en pi maler kabisa. Koro wagonero kamano maduong' kendo wagonero kamano maduong' kuom konyowa. Pi ni mano yawa yanga e nyasi mani olosi kod Women Rep e kaunti ma Migori Fatuma Mohamed kori geno ne dhi konyo kata ka thieth ma Macalder, stesendo bino ma Macalder ka achiel kod sikunde ma bende osebedo kod nok mar pi maler. I am very happy because borehole, alhamdulillah, it solved many big problems in this sub-county. Kani waya kai yakati tich kani kechwa tegemea tich mar gold money toke kani. Koro kia kata tich godhiambo. Nyoyo wanyalo kata koso pi miluokri godo kisea tich yon. Inyalo kata koso pi mitedo godo nikech kanyo wadhi e gokinyi to waduogo godhiambo. Koro nikech mheshimiwa okelonwa pi kaendi. Pigni dhi konyowa kaka kina mama manie area ni. Jodak ma Macalder wacho ni gintie kod geno ni tuoche ma osebedo ka sandogi nikech gitiyo kod pi molil koro ridok piny. Tulikuwa tunasumbuka sana. Mimi nilikuwa nanunua maji. Mtungi mmoja wa maji ulikuwa ni 25 shillings. Sasa nashukuru mama kwa sababu amenipa nafuu, ameniletea maji hapa karibu. Pigni mabende koro kunyegi koro ganda dhi tuomo maonge chudo mara mora. Shida nyetakuweko, ninaomba hazere chief tukuwe na komiti ambayo italinda hii maji. Tukuwe na wafanizi ambao watakuwa wanalinda hii maji isiharibike na isipotee bure. Lepot yango ni atamolo 61 mar oganda e kaunti ma Migori potiyo kod pi mokler. Juma, Ramogi TV, Migori.